Kaunti machiegni. Obila timo nonro ewi monj mane obedo e kind rowere e kinde limbe mar jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua Kariobangi North Nairobi. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, nochuno obila tiyo kod iro malungo wang' e keyo rowere mano dino ne geche mag Gachagua. E twak mare Gachagua otiyo kod thuolo mare mar wacho ni DCP ema dhi twaro e paw siasa ma Nairobi kendo seketo winjruok gi Wiper ma oteli gi Kalonzo Musyoka. Etipone rowere morwakore kod jakede mag kabude to kod ogute moko magalagala ineno kanjelni kendo diro kite. Bang' nyiri moko machuok to ng'wech ringore ka ng'ato tony kod ngimane. Bang'e iro malungo wang'. Monj ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oseyo kod sirikal koko ni piny owacho temo olone koyo kod luoro kaluwore ni gisani mbi mare oniang' pachoka e siasa. Kila siku ukipanga wabuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakufikia zaidi kuliko vile kufikia. Eneo hili na wenyewe wako wasije kutumwa kutoka jirani hapa wanakuja kufuruga hapa. Tunaelewana? Gachagua mane oyuore nyasi mar chiwo erokamano mane obagi Kariobangi e kar chung' od bura ma Kariobangi North bang' yiero mar MCA David Wanyoike mar DCP. Gachagua otielo ne duond bura mar DCP e chama manyo nyudo UDA kod ODM elo e yiero madundo e gino mamiyo koro ilawruok kode. DCP haikuwa na target mbele. DCP ilikuwa na target Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Giza East tukashinda, Purko tukashindwa kidogo magharibi. Chama ambaye ni nafasi 7 imechukua viti 3 out of 5. Wewe huko ndio kusaidia DP na wakashinda wakaibiwa sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Leo mwaka mmoja baada ya hayo maovu, Rigathi Gachagua amekuwa na nguvu kuliko hata vile alikuwa last year. Kutumia nguvu mingi kama kajiwe Mungu alipatia Daudi kakaangusha Goliathi. Na hapo nje wasitume tutumia hapo kajiwe, sio? Sisi si waoga na tumejipanga. Jatelo koni gisetwa kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Party Kalonzo Musyoka ni Wiper koni dheweyo ne duond buch DCP e kombe kaka mar gavana ma Nairobi, jood bura mar kaunti ma Nairobi, kombe magalensi kata MCS nyakla kod jo od bura 16 e kinde mamoko eka Kalonzo yudo sir mar laro kom 10 piny 2027. Kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.